ndara kiking'e ni ng'ama chielo mariembo no be chal kodi. Koro iyudo ka assumptions miketo mang'eny mag ndara gi emomineno ka ji wito ngimagi nikech pile ka pile onge odiochieng' makadho mok owinje ni accident otimre e ndara. To en gima lit kabisa ka wabed ni wawito ji e ndara ka wanyalo konyo ji nikech wawe kata condition mar ndara no. Ang'o momiyo kuonde ma koro ndara ler be kendo watimo ang'o wawite ji. Koro aparo ni gini be nyaka duoge kendo enforcers ma polise be gi jo NTSA. Nikech inyalo yudo ka in samoro mtoko kadhi malich to kichopo mbele to yudo ka polisi nitie. To bo kata tinde kuonde moko wacho ni ang'e ni jo speed ka ne kama ging'e kuonde ma jogi chung'e ga. Nitie kaka gimira signal, nitie kaka gimosre ndara kanyo. Koro nyise nyawadgi ni gin mbele kacha cha. To polis no bedo kana okadha kadha maber modhi to kata ni main road kata ineno nderni wa mantiere kata mantiere e town kuonde gi. Be kiyudo kaka matatu iriembo. Samoro nitie ma ine michung'e ndara iwacho no wada an adwa na chop kuma adwa dhi. Matatu ni taneno ni gimar. Tineno koka adhi to poko budho kata kichopo mbele to idoko se timo accident. Osetuomre mbele kacha. Koro ipenji ni taraka ne en marang'. Koro iyudo kama gik ma if we don't follow. Pod kineno statistics en gima lit kabisa ko wito ng'eny ji kama pile ka pile e ndara. Onego wado wapenjre niya wane modo bedo gi craziness mandara no koso watimna. Angure wacho gane timore nade. Chilore gi mo. Bas kore ndara ka ahinya to jok man miluongo ni chopa gi. Wacho ni chopa chulore kende. Kawe loan koro nyako chula. Nyako chulre. Yes, koro chopa chulore kende. Wach malich ahinya. Gavana, nitiere thuok wachne. Ahinya conduct mag abiria bende, joidh nyamburko.